hospitali zetu ambao ziko karibu ama zahanati ambao ziko karibu nao. Piny owacho ka okalo e agulu masiro dongruok mag mine pachoka Women Enterprise Development Fund oyiero grube 50 mag mine e kaonti ma Homa Bay mabiro bedo ka jiwo pur mar oganda, kido mar soya ma pur mare osebedo ka ni piny ahinya e kaonti no. Chenro no bende geto bero ngima wakeinigo kaluwore ni gi pur mar soya kod bende konyo e ting'o malo kit purno mathoth jopur e kaonti ma Homa Bay pok ofwenyo ber mare. Apisas mawuok e agulu mar Women Enterprise Fund kod riwruok ma ok mar piny owacho ma ong'ere ni Pepea Capital ne obago romo gi grubno mar chiwo negi puonj e chenro mag omenda kendo jiwo gi e kit pur mar soya ma koro gidonje no. Women Enterprise Fund mondo gi discuss on how to access this fund nikech pesa ni en pesa mantie. Wantiere gi 8 sub county within Homa Bay koro mine gi owuok e sub county mopogre opogre. To ka gibiro wadwa ni mondo wamigi gite funds gi mondo gichak plant soya, and then kagi se plant soya, then after 3 months investor ni biro to kaw soya to chulo gi pesa wase register ne gi sako. Koro percentage gikete sako to the other bit modong gipogore as profit to gidhi mbele kamano kamano. One of the most important things about Timo and business development ne minegi nikech pesa ni ko biro these ventures nyaka bed profitable. Currently contracts mabo bedo go gi some of the aggregators within the country, East Africa nyaka Europe. Wan gi puothe tiyudo ka puothe mang'eny nindo nikech onge ng'ama osewuok oko puonjowa kaka wanyalo gigine dongruok gi wach puothe, to kwa yudo ng'at manyalo puonjowa kamano to wakaw pacho waket kamoro achiel kanyo